Erokamano ahinya. Nyakora moyo madhira Martin Raryea ka entiere kaunti ma Kilifi. Okinyi makono kwato kod achiel kachiel. Martin, gi lony mari isebedo kanyo kaka jalup registrar mano e mbalariany ma Pwani University mochung' ne admissions kata rwako jopuonjre e mbalariany. Kirwako jopuonjre gi e mbalariany bang' yiero course, bende ineno ka gima gin jogo mobiro kong'eyo gima gibiro timo, koso gin mana jok mano kony mondo mi otim application te kinde gi duto? Pek mane mantiere karka, to ponono moro mane ma oyudo ka oyudo jopuonjre mong'eyo gima okelo gi e mbalariany kata course ma gibiro timo? Bedo koyudo university, ng'eny gi biro ka ok ong'eyo. Ok ging'eyo gik ma courses or career ma courses gi gimiyogi. To kuom adieri gima timre niya, yiero course chakre gi secondary nikech nitie subjects ma nyathi nyaka tim koro eka rwake profession ma odwa donjeno. To profession no ema biro tere career modwaro. Koro iyudo ka nyithindo gi obiro university, iyudo kowacho ni course ni KUCCPS omiya to ok ahere. Adwa natimo mae gi mae gi mae. Or seche moko mi education as an adwa timo education science. Or adwa timo nursing. To king'iyo maber, nyithindo gi imiyo gi course kaluwore kod gimiluongo ni weighted cluster points mipimo kod cut-off points. Koro nyathi nyalo wacho ni adwaro timo nursing to miya education science, to king'iyo cluster points mage tiyudo ka ok nyal miye mondo otim nursing. To mano omiyo awacho niya, nyathi course ma nyathi dwaro timo ok sechegi ema koro nyathi wacho ni adwa timo ma. En gima nyaka bed nyathini noseng'e ni subjects mage mabiro miyo atim course ma kama kama to biro tera i career ma kama kama. Koro king'iyo weighted cluster points, to weighted cluster points ema ng'iyo to bende nyathini nyalo timo course ni. To weighted cluster points no bende ema pimo to nyathini king'iyo performance mare kod nyithindo moko mabed watimo course no chal nade. Nikech ka bed ni en grade 2 eming'iyo ni grade ABC, mano to yot. To nikech koro mae government scholarship, nyaka nyathini performance mare ipimo kod performance mag nyithindo moko mabed watimo course no, to kani ma weighted cluster points donje, to kani ma cut-off points donje. Koro ibiro yudo niya, in most cases iyudo ka nyithindo gi giyiero course to odhi cyber. To kipenje to ng'ama noyiero ni course wacho no obedo assisted cyber kucho. To gima ber ni sani KUCCPS oro ga staff magi kata mana samwa wuoye ni manyalo konyo nyithindo gi sama giyiero courses, mondo course moyiero oyier course kaluwore kod weighted cluster points mage, eka otim course kaluwore kod ability mamare. Seche moko nyathi koni ni manigo oken ni passion na. Sawa, nitie passion to nitie ability. Inyalo dwa ni timo medicine. To king'iyo performance mari i subjects kaka biology, chemistry, English ama Kiswahili or maths or physics, tiyudo ka ni piny. It means ni chunyi nitie e timo course no. Sawa, to subjects mane cluster subjects mane onego bed ni ing'eyo chon ka in secondary gima nyalo miyo itimo medicine no, ok ni ing'eyo ba ok ni itime bidii. Koro iyudo ka course midwa timo cha kata kin kod passion to koro ok inyal timo. To mar ariyo bende, aparo ni owadwa ma ai KUCCPS no bende nyalo confirm ni KUCCPS ok miya nyathi course
KUPS miyo nyathi course mana oyiero. Seche moko ok en first choice mare, to en kata second, third choice. Koro nyathi biro wacho ni KUPS omiya, to king'iyo adiera, king'iyo application tiyudo ka course momiyono ne en ma second ama third choice ama fourth choice. En mana ni kanoyiero courses pache noketi first choice to forget moko ka be noyiero. Koro an anyalo wacho niya, ber ka nyithindo ong'eyo subjects materogi profession magidwaro kendo ma lead gi i career magidwaro. To mano chakre chon. To koro nikech koro sani wan kod nyithindo ma sani yiero course, ok wanyal dok wach mar secondary. Kama koro wachopeni en ni koro results iseyudo. Kiseyudo results ni, koro course mane minyalo timo. Koro kan gibiro balance interest mari kod ang'ono grade or weighted class point miyudo. To ibiro ng'iyo bende job market. Owadwa makanyono wacho ni onge course marach, courses duto actually kitimo o depend kod kaka i excel. Kaka itimo maber e kaka market idhi pambana gwach market, nikech onge course masani nyalo wacho nang'ono ni mae ema katimo tadhi yudo job achiel kachiel. Hapana, jobs nitie, jomo qualify ng'eny, en mana ni jobs go chances mantie, nafas mantie thin molo joma tiegore. Mane shida mantie. Erokamano. Raryea Martin ilero yo makare kendo koro sani